Jodolo riwruok mano mar kanise mar NCCK medo kwayo jopiny kod josiasa kik kel tungni e kinde mar siasa ma kidek kelo kethruok mwandu kaachiel kod lal mar ngima. Ka giloso romo mane gibago bade mano Masia, jokanyo riwruogno Father Mark Ochieng mar Coptic Orthodox St. Mark's Ng'ia wacho ni mondo mi gibed modich e tije opogore opogore, jodolo osik kalando kwe, to kaachiel kod jotelo moko bende ne ni koro kwe kinde duto te ema obedo e kindego. Korka Mikael Lilian Auma mar CCA Church bende wacho ni joma mine kod nyithindo neno matek ahinya e kinde siasa, kendo de gigom mondo piny owacho ochiw ne joma mine gi nyithindo arita nikech kinde mag siasa gin ema githoro hinyore kendo ratiro margi irocho. Gidwa ni mondo josiasa one ni koro timo campaigns e yor kwe, nimar weche mag siasa gin weche mabiro to chak dhi lal mana bang'e ma ok onego ni kelo sigu e kind oganda. Wabet piny kendo waneno ni wan sana joma mine seche ma weche mag siasa timregi wan wawegi wahinyore. Waneno ka nyithindwa ikawo kendo itiyo godo e siasa, sana joyuth. Iyudo ka nyithindo onge tich kendo ikawogi imiyogi pesa moro matin, gidhi ketho siasa mar ng'ato kendo gia kanyo ka gihinyore. To seche ma gisehinyore no, ineno ka jasiasa neglect gi kendo ok okaw gima serious. Koro wan joma mine seche ma nyathi oduogo ot ka ohinyre, waneno tabu matek. Mar ariyo, seche ma joma mine, aspirants ma mine nitiere pak kendo ka gidwaro kom, wakwayo sirikal ni mondo omigi gimiluongo ni security. Ineno ka joma mine wuok e pak ka dwaro kom, they are being violated. Kendo iyudo ka ok migi nafas maromre gi joma chuo. Mogik, seche ma weche mag siasa gitimre, wakwayo sirikal mondo mi okonywa nyithindo. Inyalo yudo ka weche mag goruok owuok kamoro, joma hinyre ahinya sana gin nyithindo. Iyudo ka samoro neno babunde modhi astray, oyudo nyathi moro kamoro, ogo nyathino motimo ang'owa mohinyo. Koro wakwayo sirikal ni mondo ng'iye weche mag nyithindo, security mar nyithindo kaachiel gi joma mine, nikech seche ma dhao wuok kamoro kata seche ma lweny owuok, iyudo ka joma ringo gi nyithindo e tokgi ka dwaro konyruok gin joma mine. Koro gi lak sechegi wakwayo josiasa magwa mowuok e pap, wakwayo sirikal, wakwayo youth, wakwayo joma chuo ni mondo walamie kwe, ni mondo wadwarie kwe makende e pinywa mar Kenya gi lak sechegi. Ka wabiro ka mondo wakwa owetewa, nyiminewa, wuonewa manie kaunti ma Siaya kod Kenya mangima. Hii kindegi mwadhie yiero mar higa mar 2022 wakwayo kwe, nikech waseneno higni mokalo ka wan kod chandruok mang'eny. Kinde mang'eny ka watimo yiero to nyithindo mang'eny, owetewa mang'eny kod mwanduwa mang'eny bende lal. Wakwayo owete jo-youth matindo manie field madwaro positions kata jogo man kod kura mago ombulu maluwo tok jogo madwaro kura, wakwayo kwe. Nikech gima wang'eyo tok kura to waduto wan kanyakla kaka owete kod nyimine. Omiyo kik wakethru seche, nyithindo matindo, yawuoyi matindo ma jo-youth, let us keep ourselves busy mondo kik wayud thuolo mar bedo involved into these riots during elections. Wakwayo pastors gi jogo mayalo matijoti Nyasaye gibede kanisa mane mondo kumoro ma gintie giyal kwe, gin e kanisa giyal kwe, gin kuonde machal nade giyal kwe, kata kaka nyalo loso crusade mondo gidhi to giyal kwe, nikech gima duong' madwaro en kwe. Gima wang'eyo ni Nyasachwa en Nyasach kwe, kendo gima nowenwa maduong' ka Yesu dhi e polo malo to wacho ni mondo wadong' kod kwe. To kata